Weche mag siasa ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wuok e lela kendo yango ni yuarruok kod gwandruok mag jotelo mawuok e gwenge mag masawa mar Kenya ema nomiyo ka oyueyo mar ndalo 7 mar manyo kony kuom Ruoth Yesu Kristo. Kane olose kaunti ma Kirinyaga e kinde iko mar manen japuonj maduong' mar skund sekondari ma Kirinyaga Julius Ngumbi, Gachagua wacho ni ne otimo lamo kod tueyo mar lamo ne piny Kenya kod gwenge ma masawa. Thuolo no noloro simbe mar ong'we yamo kendo ma ok otudre gi ng'ata ng'ata, gino manyocha okelo penjo mathoth ni dibed ni gigwenyore gi jatend piny Kenya William Ruto. And when Dombi Mwalimu passed on is when I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation and reflection in the heart of Mount Kenya forest. No phone, nothing. And nobody could disturb me. I had given clear instructions because I wanted to reflect and meditate about the state of our nation and the welfare of the people of this region.